simu. Kaka tiyo matek. Padi e chwadi maonge udi. Modak oko. Ya, to dong kuchocho to dako tuwede dimani. Don mano mar ng'ato mara ma siya. Kuna dako? Okodak kata Josh. Pada Josh. Ya, peti simu ya. Peti simu. Kaya donji na yot baloso. Ya, wala pa na yun. Madam, ini yawe ya. Ya. Mayo di mana dia? Porque yang mau tarik kamu, pasti bisa nih kita jawab ya. Aku nunggu kata mana sih? Mayo macam dah korokor. Nanti ada lagi kenapa? Aneh saya, waktu itu karena donji mau dia tidak ada. Ani dia kan ngepek. Dari bukan ngepek, tapi kalau saya. Mesa kiri tur. Mesa itu benar kakak ber, itu rumah kita kage, mah kita di bawah. Mas ini kalau bisa keso. Anto kendingen ni kono mato ngima matek. Nano neno mana kwa dok daktao. Dok ini kan dok kondisi ke. Itu betul betul mukanya be. Rumah goyo. Kare bedi. Dok dia mana ada? No kadwar di. Koro kai. Kau bisa cium sih tidak buang. Kata ko dak tapi dak mana. Anyway, waket mesa. Wa be dia nyuni soda mori mate. Mesa ini demo rumah. Hani dak ber ko cha ko kodi. Koro ini sane kuma peka ai. An kendingen ni kanyo chanen. To nyocha ng'eyo ni akata kumoro mabere ya. Koro gidwa keta gidak e od lo. To walo sokodi. Chakolo sokodi. Koro ka koro gide mwati gidak e od lo. Koro tedo to tedo kanyo. Tedo to tek. Tedo kwa keto kiti adek kwa cha chande gi. Kiti adek. Koka le ude kita kikudho mach. To ini dwaro mane? Wadwa kel gas. Dwaro gas. To gas mago. Lakini gas kaka tikela nto. Gini be yot, gini yani ka in kae, kiny chako bawo kuonde momoko. Ane mabayo? Adhi konyi. Adhi omoni pi, adhi somoni pi e kisima. Ibawo. Anta nene wadog daktari. To tano obro siki. Obro siko tano. Kiseloso pesa to duogo dak dala. Ase dak town igiji to gane gima lo. To mano ni dak kendi to makoro wadwa dak. Koro imade chako dak kure keto kichako dak dala. Koro town wadhi dak kodi. An pok adak kata dala. To kale wadog dak ta. Koro wawang fea, ok wanindo achiel kae. Anan nyo kanende. To magi kumi bro ninde yawa. Ano doka nodni ok anende. Ani nindo achiel. Ok kata nawacho marach. Lakini an to ok omor ahinya. Ok omori? To ok ne kan asetemo rutho gwedhwa ka be ber. Chuo mang'eny, udi mang'eny onge stima. Makwero an mita, we wasudre machiegni koro. Dong koro ni nyaka wabed machiegni. Wajoka. Jomoherore ing'e ni nyaka bed machiegni. Donge. Koro an koro aonge wach. Koro inyalo nindo. Koro anyalo nindo. Koro wawe atedi.